Achiedh nade manitiere kanyakla kod luoro ewi duol mateo yiero Iebc koto idwaro mondo teki kapok kinde yiero ochopo. Kaluwore kod MCA ma West Nyakach Ward migosi Jojo Ogutu olero ni ywak nitie kod chiche ni josiasa ma wuok ei Nyakach donjore kod karande mag duol mar Iebc kendo Iebc ok onego yie mar mondo duond buche onyisgi joma iyiero kaka karande mag kuonde goyo ombulu. Ogutu oloso Obange Vocational Training Center ei West Nyakach Ward kama bende ne oyuoro e nyasi mar nyiso gigo eko moselosi kod jopuonjre masomo kanyo ero, kama wacho ni jopiny ong'e ni party ok gino ero malich kiyiero jotelo emomiyo osebedo ka en jatelo kata MCA gi independent kata kaka chung kenda kendo sani eri bendo chako chung mana kaka independent candidate ne laro MCA ma West Nyakach Ward yiero maduong' mabiro. Nyakach ka ne wawinjo ni there is a political interference and especially on hiring of clerks and deputy returning officers. There is a lot of interference with that, and the party feels that Nijo Mobedo employed in Iebc should be their people, which I think is wrong because Iebc is an independent institution, and I'm saying that they should not budge to that demand of this particular people. And I believe in West Nyakach wasego siasa maber. Gini is about ngamani kom. Kanche kampeno chakore na wacho ni wan siasa midwa goeji, siasa midwa negeji ok timre West Nyakach. And I believe ni have guided the people of West Nyakach on that particular area. Kechane sani is sitting MCA. If I'm not violent, then inango midwa bedo violent. And we've controlled the West Nyakach people. We went through nomination in the same manner and now can't any bad incident. I believe in this 46 days mudong whether they maber kendo gik moko te they kare ma at the end of the day ngamo win wabro duoko erokamano, but I believe strongly no good Oluoch will carry the day. Okay, mar West Nyakach mar MCA ana bed elected gi independent kendo poda a contest gi independent, and the way maneno go spirit of the people ang'e ni poda dok mondo mi atimra nade adok tiyo kech I said deliver the people of West Nyakach. When you are talking about bursary, roads, whatever, and you can attest to what people have just said about Obange. Obange was dead. Agole muchopo kamuchopen. There is no reason momeyo jo ok nyal electa. Kech wangi uneno ni such a institution karenen budho manaka. Talk mage kende, others are setimo, and I believe I am the best candidate for the people of West Nyakach. I don't think it is not important ni ka in ge ticket mar party niko kinyalo yieri. I think West Nyakach is one of the wards most prove mano ni even the independent, even the party moro can work and deliver. It is about delivery, it is not about the ticket which you are elected on.